ng'ol mar autism pok oyang maber pacho ka kendo thoth ji kia ni nyithigi nigi ng'ol makamano. Yango ng'olno bende ok yot ne jolony, gino mamendo pek ne jorit kanyakla kod jopuonj e skunde. E sama otieko dwe mar Ang'wen moket tenge ne menyo ler ewi ng'ol mar autism, wato kod Farida Sat ma en jalony e tuoche mopogore opogore kanyakla kod jahocho ka okonyowa e twagni kaka jalno ma bende en jarit mar nyithindo mantiere gi autism e boma ma Kisumu. Erokamano ahinya Farida, kendo oimore machiegni e Ramogi TV. Farida, kiwinja machiegni kabisa e twak mar odhiambo ma kawuono. Erokamano Jael, agoni erokamano kuom rwaka e chenro ma kawuono ni mondo awuoye wach ng'ol mar obwongo miluongo ni autism. Amoso joma nena duto ni oimre uru. Iluonga ni Farida Sat, an japuonj, an psychologist kendo an assessor, to atiyo gi migawo miluongo ni Winam Child Without Limit, to gima wang'iyo ahinya en ng'ol mar autism. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Ageno ni ineno report ma bende oa kanyo kapok waduogo. Ji mathoth pod kia autism, kendo ji akia nopoge ni en ng'ol koso en tuo. Kilerno en tuo autism en ng'ol koso en tuo, to en tuo mane kata en ng'ol mane? Erokamano Jael kuom penjo no. Autism ok en tuo, autism en ng'ol mar obwongo, to ongi ko kelo ng'ikruok kuom nyathi sana sana e wuoyo, bedo gi nyithindo mamoko, tugo, socialization gi nyithindo mamoko kaachiel gi tabia, mano behavior mar nyathi. Koro okelo ng'ikruok mar gik moko adekgo, ok en tuo, en ng'ol. Erokamano ahinya. En ang'o makele? Nikech ibo yudo ka jomoko wacho ni e kinde ma bende onyuol to en gi muoch, jomoko ibo winjo wacho ni nyathina akia ni nogo wiye piny sama inyuole. Ang'o ma bende kelo ng'ol mar autism ni? Nikech ok an daktari Jael, ntiere gik mi suspect ni nyalo kele, but onge gimoro minyalo chwo e lwedo specifically ni ma gima kelo autism. Koro ikele mana gi gik matindo tindo ma affect nyithindo ka thoth gi gin e ich. Mano ka gin e ich. To ere kaka koro sama koro isenyuolo nyathi, ere kaka idhi fwenyo ni nyathina ni endie en autistic, en nyathi mantiere gi autism to nyathi moro ni to onge godo? Ere kaka ifwenyo? Ranyisi mage gin mage? Nyathi kisenyuolo thothne autism neno kuom nyathi kosechopo higni 2. To bang' kar higni 2 kanyo ibro neno ka nyathi samoro, most of nyithindo mathoth gini gi autism onge gi eye contact. Kitemo ng'iyo wang'e tir kiwuoyo kode ok obi ng'iyi, kitemo tugo kode ok obi tugo kaka nyithindo moko di tuggo. Obro bedo nyathi ma odwaro nuo timo gik moko. Ko oyukni e kom to dwaro no osiko oyukni, iluongo ni rocking. Osiko oyukni e kom. En nyathi ma kobet kamoro, kobedo ga e ot, obedo passionate gi kama obede no. Kobedo ga e kom moro kamoro to dwaro ga ni sasa mobet to kombe no emodwaro bedi. Kuchenjo kom mobede ni to kelo koko. Kumiye ga gimoro kata gi kikombe no mad en kikombe ma green kata kikombe ma red, to mane moero kikombe ne mathoth ni odwaro notigo, ok odwar notigi kikombe machielo. To signs mamoko gin kaka samoro nyalo ywaka maonge sababu, kata obwonjo maonge sababu. Moko bi nyalo yudo ka gionge gi feelings, ok gibi, in kinyiero kode to kobi turn back, ok obi duoko buonjo nino kata nyiero nino, kata tugo kitugo kode to kobi duoko tugo nino immediately. Inyalo neno ko buonjo after some time, tok mi ibuonjo kode sano. Koro giduok buonjo kata nyiero e wang' sechego. Moko be ibro yudo ka
ginuo wach iluongo ni ecolalia. Kiluonge ni achieng' embo instead mondo yie to ochako onuoyo ni achieng'. Kinyise ni bed piny to embo wacho ni bed piny. Kasto nitiere science moko kaka chikruok giero obedo ni iluongo ni hyperactivity. Obed ka ochung' otim ma ochung' omul ma koro en nyathi machapni achapa matimo gik moko koni gi koni, but kiluonge to owinjo gimiwacho to being ni gibedo affected gi communication ok onyal wuoyo back so easily. Moko be nitiere ma ok ging'e nyingegi. Kiwuoyo kata kiluonge ni achieng' ok obi respond gi nyinge no. Inyalo luonge kata ding'wen mipar ni koso ite marach, to samoro owinji but ok obi respond immediately nikech brain gi en wired differently. Brain gi tiyo mopogore gi kaka marwa. Moko bi yudo ka iyo wang' to dwano gwarre, ogwaro lwete kata ogo wiye e korot. Koro gin gi ranyisi mopogore manyalo nyisi ni nyathina ni nyalo bedo ni nigi autism. Erokamano ya Farida, nitiere moko kuom ranyisi mabende iwacho kanyo kaka nyathi machikre kata mabende jomoko wacho no poro dhogi, kiluonge na chieng' tembo oloko na chieng'. Jomoko kawe nikech wacho ni ranyisi ne kind higni 2 kendie. Jomoko kawe ni ma obedo nyathi otimo timbe ma nyathi timo. Ere kaka koro inyalo fwenyo? Dibedi itero ka daktari ma koro bo fwenyo ni nitiere gi autism, koso ere kaka inyalo fwenyo ni koro pogruok e kind nyathi ma kawaida to gi mano ma bende koro nitiere koda ng'ol ma autism? Kwa Jael, gineno kochakre higni 2 nyaka higni 3 to nitiere nyathi minyalo yudo ni nochako wuoyo maber. Kochakore higni 2 kata 1.5 nochako wuoyo maber kasto lose language. Mostly it can be called niluonge chon ni Ehlers syndrome. Ene autism condition part ma tek ahinya nikech ka nyathi ochako wuoyo maber then lose language to iyudo ka tek sana ne janyuol. Kasto autism, that category of autism tije tek sana. And mo need a lot of support. Mani category miluongo ni Asperger's, but at least onyalo develop so well nikech gin gi a bit of communication, ginyalo just live a normal life. To gima nyalo miyo ine mipogi, kwanza language difficulty, communication, being so passionate about something, they get attached to something. Nyathima some of them kata kirwako ne law ma irritated to brogolo ko bedo attached to red, law ma red to dwaro ni law ma red no emirwako ne sikirwako ne kirwako ne machielo mopogore gi ma red no to golo. Koro en nyathi madwa mana nu wuoth duk ko kirwako ne ma red cha to golo. Koro ntie kara ing'eni nyathi ma is not autistic inyalo wuoyo go ipuonja 1 2 3 to winjo. Nyathi mani autistic inyalo nyise ni bet piny, obro follow instruction 2 minutes obet nikech gin gi attention deficit pia moko kuomgi. Onyalo bet mar dakika matin kata mana 2 minutes to sichako chung'. Koro ibro neno ka nitie pogruok kind nyathi manigi autism gi maonge autism. Obro bet very shortly to chako chung'. Kasto iyudo ka mai gi wang kabisa ilungo ntie kaka gi expresses each wang ilungo ni steaming. Koro nyalo bedo destructive, timo kata self harm, ogwarore kata ogwaro wang'e kata kayore kata gore e wall. Such kind kineno to nyalo nyisi ni nyathina ni okane ko chalgi makawaida. To kineno kamano to nego bedni dhi ka daktari mondo bed diagnosed. En teamwork. Sami idwa konya nyathi manigi autism en teamwork. Iyudo ka ntiere pediatricians, dakteche mag nyithindo, ntiere psychologist, ntiere neurologist. Koro gitiyo pamoja mondo mi giwuoth gi nyathini. Erokamano. Farida, ibende itiyo kod nyithindo mantiere gi autism kanyakla kod jonyuol mekgi. Wach mar arita mag nyithindo gi mathothne
samoro bende koro kelo chochruok nikech ji kia ni koro gitim ginade. Sami wacho ni koro oketo kata miluongo ni steaming no, ogo kokainya kata ohinyore no wuon. Arita makare ne nyithindo gi chalo nade ne jonyuol kanyakla kod in mabende intiere gi kar mar rito gi? Arita mar nyithindo gi ok yot, ok inyal wacho ni en wuoth mayot jael. En wuoth matek kabisa. Mane momiyo kaka organization nwa form group mar autism parents ma wawuotho kodgi psychologically, wawuotho kodgi mondo mondo gi share ideas. An mara chalo kamae, ng'ani ni kalo manang'o, nikech autism being ni en a spectrum, nyathi ka nyathi behave mopogore, they behave differently. Ok inyalo wacho ni mara timore kama, ma be timore kama, koro watim kama mondo watim kama. Gi behave mopogore opogore, nyathi ka nyathi biro mopogore opogore. Koro group ni miyo gibedo motegno, gijiwore, gibedo motegno, ging'iyo kaka giwuotho, gi share ideas, gi mostly wakelo ga nyaka psychologist mawuoyo kodgi. Ok osebedo mayot ne jonyuol mawuotho gi nyithindo gi. Some remedies ma watiyo kodgi sana ka gidhi assessment, kata ka gidhi medical assessment, kata ka gidhi neno dakteche. Moko inyalo nyis ni ong'iane diet mar nyathi, nikech nitiere nyithindo ma autism ma diet konyo, to nitiere ma diet ok kony completely. Kati tem ni reduce sugar or gluten, kati reduce to nothing happens. Koro nitiere ma diet no ema konyo. Nitiere moko ma mi behavior modification. Parents wuotho kodgi gi psychologist ma specialized in behavior therapy. Koro through behavior therapy ikonyo gi wuotho mondo gi wuoth maber. Thothgi mabe wasekonyo moyudo skunde, manie skunde. Thothgi nie skunde mantiere gi support mar autism. Nikech nyaka bed ni japuonj ong'eyo gima timo eka kony nyathi. Koro thoth ma wan go Kisumu kantiere schools ma jopuonje ong'eyo gima onego gitim kodgi. Kamane kaka wawuotho kodgi, again watemo mondo wa create more awareness about autism. Emano miyo be nwatimo for the second time World Autism Day mondo wadhirgo, mondo ji omed ng'eyo. Kasto mondo support be owuoge community, societal support, mondo wawuoth kodgi together. Erokamano ahinya. Aneno ka sawa bende dhi karumo, aneno kendie ote moko ma bende donjo, nitiere ng'ato ma bende penjo ni to en tudruok mane ma bende nitiere ewi chiemb sukari to gi joma nitiere kod autism, mana mapiyo ka watieko. Okay, the simplest answer manyalo nyise, autism kids are always gin energetic, gin gi nguvu mang'eny. Koro sugar is an energy giving food. Koro kimiyo nyathi imede sukari to they are always energetic. Reaction madhi e brain di bedo so fast, ema miyo gimedo bedo hyper. Emo mi advice ni gi reduce sugar e diet gi. Erokamano ahinya. Mana wachni mogik ahinya ne jonyuol kata jorit mantiere gi nyithindo mantiere gi autism. Mana mapiyo dakika achiel ka koro waloro. Okay, wachna mogik en ni government onego be strong mondo support autism awareness and autism schools. At least ging'i kaka autism be nyalo donjo e ng'ol. Owuoye matek kaka iwuoye gi other ng'ol moko. Again, onego bed ni society obed inclusive mondo accept nyithindo ma nigi autism. Ka gidhi hospital, supermarket, accept them and be inclusive. Mogik, ng'ata magombo reach wa mondo wamigi support, kaka Winam Child Without Limit, number 0728 840 956.
Erokamano ahinya. Mano Kanyero Farida Sata, Director mar Winam Child Without Limits, mabende girito nyithindo mantiere koda autism mano e gwenge ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miyowa ler mathoth ewi tuoni. Aparo ni en twak no ero kata gino mabende pod wabiro medo dhi godo nyime. Wago erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni endie mano mar Mine Wacho.